Machini Kenya Ramogi, Jatanjoten migepe Musalia Mudavadi, jagoro mongirore migao mar arita Laktar Raymond Omolo, gi jotelo marango weche mag arita e pinje 15 maidore aluora mar nembe e pinje Afrika oyango okenge moseketi e jiwo arita e kind pinje Afrika. Gikoni okenge mag golo gige lweny ma ok opuodhi e lwet oganda en achiel kuom okenge mag duoko piny timbe jore e kind pinje mag Afrika. Linet Undi miyo waler. Lweny mosebedo ka gore tong' mar pinje maidore Afrika osekelo lal ne oganda kod pinje maidore e aluora mar nembe. Magi oyangi e romo ma okelo kanyakla jokanyo moyango lweny ma kamae oserocho arita kwe e tong' pinje 15, kelo sigu, lal mag mwandu kod ngima dhano bende. The overview of the security status highlights the devastating impact that unregulated flow of illicit small arms continues to have, fueling armed conflicts, illegal exploitation of natural resources, terrorism, cattle rustling, and other serious crimes. Giwacho ni geno mar tieko lweny no nitiere kaluwore kod tich maber mar riwruok maketo arita kendo kedo kod gige lweny matindo reska osebedo katimo e kind pinje maidore aluora mag nembe madito e Afrika. Ka gichiwo ranyisi kod okenge ma oseketie pachoka, jagoro mongirore migao mar arita Raymond Omolo olero ni chakre 2021 Piny Kenya osechoko gi lweny moko puodhi maromo 2,400 ka e Afrika gige lweny maromo 300 ma chiko kopuodho osegol e lwet ji maneni kodgi. Within the National Police Service, we are at 98%. Within our Kenya Defence Forces, we are at 70%. And we have similarly collected in excess of 2,000 illicit firearms in the last 3 years. Over 300,000 illicit firearms across the member states have equally been destroyed since the establishment of REXA. Gilero ni gisechako chenro mar tiyo gi lony manyasani e kano nonro man jogo mani kod gige lweny, gino mabiro yango elela jogo matiyo gi gige lweny magi e yo ma ok ber. Through this forum, we have been able to validate the Regional Action Plan on Weapons and Ammunition Management, which aims to integrate the disarmament, demobilization, and reintegration efforts. We've also been able to establish the Regional Harmonized Reporting Tool that transitions from the manual to electronic record keeping in the management of weapons to enhance transparency, standardization, and accountability in small arms and light weapons control. Gijiwo riwruok mar Regional Center on Small Arms Reska mosebedo ka ng'iyo weche mag arita kod kwe e kind pinjego mondo omed teko kaachiel gi kony nyadiriyo mar neno ni chenro mar keto arita kwe madhi mbele boma ma Nairobi kod bombe mamoko otiyo maonge ng'ikruok mar jiwo kwe e pinje Afrika. Council of Ministers resolutions, we must recommit ourselves to the principles and objectives of the Nairobi Declaration and the Nairobi Protocol. The agreement establishing REXA clearly outlines our shared responsibility to identify and prioritize areas of common interventions. Nok mar arita mosebedo ka mienjo e tong' mar pinje maidore e Afrika mabendo osemiyo oganda modhuro wito ngimagi, owito jamni magi ka moko bende osedar kuonde magisebedo ka gidake kuom thuolo malach, geno koro nitiere. Mae biro bang' jotend migepe Musalia Mudavadi otimo romo kanyakla gi jotelo mochung'ne weche mag arita e pinje maidore e Afrika kendo giketo singo mar tiyo kanyachiel mar neno ni oganda duto owuoyo e dwol achiel kendo tiek lweny mosebedo ka mienjo e tong'go. Linet Undi, Ramogi TV, Nairobi.